Nonro mabendo tim kod mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology yango ni jopuonjre kachiel kod jotich mag mbalarianyno donjore e wach mar goyo punda asasa, gino mabende koro wachore ni rocho mokalo chenro mag somo kod mago mag tich e mbalarianyno. Nonro no mabende ne ochak time higa mar 2023 kendo isiro kokalo kuom migawo mar timo nonro e mbalarianyno ne otwak kod jopuonjre 385 kachiel gi jotich mag mbalarianyno maromo 21 kokalo kuom chwalo ne penjo kanonro no yango ni thoth jogo modonjre goyo punda gin joma chuo. Kata kamano atamalo 30 mar jopuonjre manyiri bende odonjre e wach mar goyo punda. Kolose kinde romo mar jokanyo e mbalarianyno e bade ma Bondo, jalno mabende ochung'ne nonro makamano Ngire Joseph Bosire owacho ni jopuonjre mabende ne gitwak godo ne olero ni gidonje goyo punda mar mondo mi giyud omenda ma ginyalo tiyo godo weche mag miyo gi mor kata entertainment kod nyiewo gigo mabende gidwaro e wechego mag school. We identify the students and the staff through what we call snowballing. Snowballing is where you identify the first person who was a gambler, and then this person will give you the subsequent gamblers or gambler until we got our determined sample size of 385. And for staff, we were able to interview 21 of them. We analyzed this data, and yes, we found the gambling was more prevalent among the male students, but there were also about 30% of the female students that were participating in gambling. And the students were able to tell us why they gamble. Major reasons was to get more money for their own personal entertainment and to meet their own other personal costs. Kalure kod Ngire Julius Manyala, goyo punda osemiyo moko kuom jopuonjre rem tieko sombgi e kinde mowinjore. One of the issues that this research is going to address is the issue of students' progression. We know that students stay for more than 7, 8, 9 years due to these underlying challenges, which some of it we may not have known without this research. This research is going to help us to identify and assist students who have challenges of this gambling issue, which we have said is related to drugs and many other vices. And we believe that this research is going to help us also to develop a policy in the university to guide the issues of gambling and other vices. Moko kuom jotich mag mbalarianyno bende odonjore goyo punda, mano mabende koro semiyo moko kuom girem chope tich sama owinjore, ka moko bende wuok e tich sama chon kendo gititijgi e yo makare. Ngire Manyala wacho ageno ni nonro no biro konyo ahinya oko mar mbalariany bende. We know that this research is not only applicable to the university. We know that the same challenges we have in our university are also elsewhere among the communities. And by extension, we believe that we could extend this into the now national policy, which will cover almost everybody, including our staff and students. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. For the county